Dak e gwenge ma Nyamlori e kaunti ma Kisumu koro kwayo obila e kaunti no mondo orid arita kwe e alworano bang' jomahundu moro monjogi okinyi ma kawuono. Jafwambo marwa Purity Ruhama kelonwa ler mathoth. Buok ma pod omako jodak kod jo ohala ma Nyamlori boma ma Kisumu. Buok ma omako gi bang' jamahundu moro monjogi ei okinyi. Kulikuwa na kelele. Wakasema mshike huyo. Sasa nikashumu ni hizi kelele za watu, kwa sababu tuko hapa kwa barabara, ni watu wanapita. Nikashumu ni walevi wenye wametoka hivi wanavutana. Kisha ndio kidogo nikasikia mlio wa bunduki. Sasa nikasema ni paruti ama, lakini hiyo ni mlio wa bunduki, hiyo si paruti. Ndio sababu yenye bado najuazia kujiuliza, ndio nikasikia mtu ameruka. Ni kijana mdogo tu, si mkubwa, akaruka na alikuwa na hiyo bunduki. Sasa hivyo ndio akanionyesha bunduki, ndio ngakwa. Lakini kwa mwendo wa saa 12 dakika 15 ndio watu sasa wakaanza kuja, wakiingia na polisi wakimtafuta, wakasema ni mtu mwenye walikuwa anatafuta. Kisha nikawaonesha penye ameenda. Ndio hivyo wakampata kule na wakamalizana naye kule. Jo ohala ma kanyo lero ni achich mane otimo timno ok en jadak kata ja ohala ma ging'eyo. Koro kowuok kanyo to lori apiko. Ko lori apiko to ogolo bonde ne be ing'ena nyalo negi japi. Base mama be yakucho to ringo kodonjo iye ka, to kako donjo iye ka to donjo kupondo kacha. To ringo lale iye kanyo kwa manya ma ji obiro mang'eny to duogo koni. Koro koduogo koni wanene ko idho wi chumbe malo kucho kodonjo te ei temple kocha. Yudre no wuok kod police no e stage bus park. Kako wuok kod bus park to gibiro mabe police aparo no atake koko ng'eyo. Police no lidho neno bunde. Ne en kod AK47. Police kako neno bunde to chako mana atake kaka police. Dwach gi maduong' en mondo ted arita ma Kisumu omed kwan obila machiwo arita e gwenge ma Nyamlori kaka achiel kuom yore mag duoko chien masiche ma kamago. Mamano to waduoko ni polise wa matimo patrol e chuny town ma CBD. Waduoko ni giero kamano kuom timo gi machal kamano. Koz jokwegi gichando wa kama lich. Gimotemo kwayo wakwayo mana security mondo tembede chiro ka wabed gi polisi gimoro achiel. Tend obila lero ni achichno mane otweyo kendo omayo chukdar makanyo simbe kod wuoche ne oyudi gi bunde kido mar AK47 kendo osemake. Our officers who were on patrol saw 3 men. One of them had a plastic bag. Upon spotting the officers, the man with the bag drew an assault rifle and started shooting at the officers. Our officers responded and they managed to corner him to the Patel Samaj temple. The suspect in custody is one Kevin Odwor, aka Kevo. He's aged about 21 years old. Obila oyango ni pod itimo apedha ne achuje mamoko ariyo mane oringo. And I'm appealing to the public to be very vigilant and give useful information that can lead to the arrest of the other 2 suspects.